kod thieth. Chenro mag thieth pod orochore e thoth kuonde thieth e kaunti ma Migori kaluwore kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e kaunti no. Nurses ywago rem mar piny owacho ma Migori e chopo e winjruok moting'o choro gi malo e ngas mar tich, rem medo gi osara kod mamoko. Tend nurses motelne kod jagoro margi Ezekiel Mbira kod jakom mar riwruok mar nurses Harrison Wendo wacho ni moko kuom gigo momiyo gidhi ng'anyo gin ma oting'o rem mar tend Migori kete tim winjruok mane obedo kodgi kata mana kindgi kod sirikal e higa mar 2017. Kachelo mag thieth orochore e kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ma Migori kaluwore kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e kaunti ni. Thoth nurses nitiere pacho ka giseyo tend kaunti ma Migori kuom rem chopo dwaro margi. Tend nurses ma otele kod jagoro margi Ezekiel Mbira kaachiel kod jakom margi Harrison Wendo wach ni moko kuom gigo eko momiyo gidhi e ng'anyo gin moting'o rem mar kaunti ma Migori keto e tim winjruok mane obedo e kind nurses kaachiel kod piny owacho higa mag 2017. Waluongo ni Return to Work Formula mano bedo signed 2017. Return to Work Formula ni nitiere gi weche maluwore gi meto mar osara. Kendo achiel kendo e weche ma omiyo nurses osebedo kadhi e ng'anyo Migori County ka en koso bedo go office mar director mar nursing services. Nursing services gi nurses te duto te mantie iye en oganda maduong'. Kani ok en jok madang' bede bwo jatelo machielo, en nyaka bed gi jatende mawinje. En gomo moyangi kaluwore go kenge mwasedhi duto te. Migori nurses wakwayo ni beduru dala nyaka chieng' moro wanyisu ni uduog e tich. Wendo wach ni kata mano osara mane omedi kod piny owacho tend kaunti ma Migori pok oketo tim nyaka sani. Nitiere msara mane sirikal mar Ruto omedo jotich. Tinwang'o ni jo Migori otamore keto pesa ni e osara mar jotich. Tend riwruok mar nurses e kaunti ma Migori wacho ne nitiere nurses maromo 500 ma osekwamo e ngas achiel mar tich kuom higni buora ka giwacho ni tend kaunti ma Migori osebedo mana katero gi koni kod kocha e weche medo gi ngas mar tich. Motion and redesignation. Nyaka sani county government ma Migori nosenyisowa ni gisechwalo barupe ji mar nurses 518. Jogo duto mosebudho kapok oyudo promotion e kinde malach to kinde gi ng'enyne en higa 4 kadhi mbele. Nurses gimawane gisebedo kod buche mathoth kod tend kaunti ma Migori tongo leo malong'o ma buche gi koro osenyuolo oramo ne ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka chieng' tend kaunti ma Migori winj ywak margi. Giwach ni onge bwok moro amora mabiro tamo gi dhi nyime kod ng'anyo margi ka gimanyo ratichgi. Gigi kok giwinjo to mondo nurses odoge tich ok nyal bedo mayot. Nyaka sani pod wachung' ni nyaka sirikal winjre kodwa e wechewagi ma kok giwinjore to pod nurses nigi thuolo mar dhi mbele gi ng'anyo. Nyaka sani pok wawinjo yo moro makare kaluwore gi duoko manego bed ni watero ne nurses. En ng'anyo manolandi kokalo dwe mar 5 tarik 29. Tend kaunti ma Migori kawo kal kuma pis ma director mochung' ne wechego mag tudruok Walter Guda olero ni tend kaunti ma Migori dhi nyime kod manyo yore matieko ng'anyo mar nurses. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi mano en ni tend od thieth ma Nairobi ochungo keto e tim nengo manyien mag thieth